osiptal to VOJ adwa ni mondo jo register e SHA nikech ing'eni sama ne wan e NHIF ne nitie atamalo auchiel mane wayudo kose register e NHIF e Homa Bay mangima. Kane watemo choro mwatimo campaign to nodhi atamalo 19 mar jowa manose register e NHIF. Sani amor nikech atamalo 42 mar jo Homa Bay ose register e SHA. Tiende ni kidhi osiptal yudo thieth to idhi mana gi SHA. No, SHA be nigi challenges mage nikech gima nyien nyaka bed gi tabu ng'ikruok achiel ariyo, lakini gima ber gi SHA mokwongo kidhi osiptal ka in ga 1,000 kar mondo idhi chulo 1,000 no ni mondo thiedhi to kawa 1,000 no indik go SHA mondo koro ibed ja SHA nikech SHA ok chal gi NHIF ma nyaka ni rit ndalo 60 eko chak tich. En ochako tiyo sechego. Gimiluongo ni pre-authorization tiende ni kidwa kata dhi operation chon ni nyalo kawo kata juma achiel kapok pod rito NHIF mondo duoko ni nyalo timni operation. Sani ndalo 24 to seche 24 duoko oseduogo ni mondo teri e theater. Kaito pesa be gima ber pesa be bang' juma ariyo ka juma ariyo SHA duoko no hospital pesa moro. Koro nego bedni especially osiptende wa ma level 4 sani kidhie tiyudo ka nitie pogruok maduong' kabisa e tie mar yedhe services michiwo e osiptende wago. Pok obedo perfect kaka wadware lakini wachore wadhi kode mbele. Roma ne ok oger gi ndalo achiel en wuoth makida